ja Kiswahili fasihi da puonjo chemistry gik moko muoche lab, in gi sikul yie ni sikundi owang' nikech onge mar lony ne jopuonj ma handle subjects. Private sector opogore gi public. Kech private ane wuon school awacho ni atiyo mana gi certificate license moyiena bedo gi school mar Ministry of Education. But an bende an gi a percentage mar ng'eyo kaka ipuonje skunda. Kech nyathina be somo skunda kanyo. Awacho gimoro ka ma is a key. We have to rearrange. Nyaka wachak walos gini mabed kumonego bede. Samudo wuoye wach, for example, jopuonjo, aneno ka jopuonjo ng'anyo kacha kendo gidhawo matek kabisa nikech gidwaro their right. Gin mudho e kama gintiere no. Gichak giwacho ni kuonde gi botergi without qualification margi mar puonjo nyithindo momegeni. Iyudo ka ng'ato notimo mana kata mana CRE to tere opuonjo Muslim and whatever. Oko understand gini. Gima dwani mondo wawinjre jodalawa en ni nyaka wachak rearrange the system of education. Education is a key to this country. Mar ariyo kiwe kata mano, JSS makoro ng'anyogi, afadhali margi osewinji. Winjo ka mheshimiwa wacho ka maber kabisa ne gichako wacho. Ntiere twak committee mar weche mag golo chiemo mar nyithinde school. Nyaka wa study. Iyudo ka parent achulo tax. Kende mede okel moro ka ni housing tinde oken levy tinde en tax. Omed fee nikech kwa withdraw chiemo ni to fee mar somo omedi. Nyecha wantiere gi awuoyo kuom parent koro. Nyecha wantiere gi Eduafia kama jochung' ne thieth mar nyathi sikul mane sikul matuo. Mano nyocha bedo withdrawn burden odok ne parent. Parent dwa ting'o burden mar transport ma nyathi dhigo school. Parent dwa chulo fee. Parent dwa chulo ot. Odwa chulo pesa moro mar ot. Mambe ok odhi dake gi nyathine ni ng'at moro no ne madhi dake. Parent achiel ni ichak inyiso ni gima nyathi chamo school be ochako many. Ma kendo sekelo problem mar nyathi ma ok ja JS some class. Ing'eni bedo katie e kor gwenge kucho. Nyocha juma mokalo ncha ntie kamoro ni Gwasi Malongo. Sama nadhi Gwasi gimomiyo nachopo kanyo. Ng'at moro no biro ira okona ni ncho uso vitado mar ode othiedho go nyathine manyako kata nyathini bo chako tho. Koro yiko nyathi to ot boonge go. To en wuon gi nyathi ma dhi school mane class. Nyathini en obedo tochad machal nade. Bo some class kacha. Kata nyathini kochako dhi school tiko ni chiemo mane chamo cha. Be koro timo ng'owa onge. Gimiyo parent ni ncho uso vitado mondo ger godo othiedho go nyathi. En no se gol Eduafia. Mane nyalo chung stand in for treatment mar nyathi mane ng'owa mane school. Winjo complication moko wantiere godo sani. Na chaka yudo machielo bende manyakonyo. Mane gi nyithindo matindo to de koro gore piny. To nyithinde gi dhi school to koro lunch onge, cover mar thieth cha onge, owene ng'ani be koro kidhi nyiewo mkati winjo ka mkati kia obet nade. Tax medi kia ogol. Nyiso ni kata mkati be koro ok nyal nyiewo. Kapok wadhi mabor to sirikandwa ni fail nikech gimoro achiel ok aluor mar wacho nikech kuma ng'itera onge. All ministers mochung' ne migepe no migi positions nikech negi support the candidature mar our president, which is not wrong. Inyalo duoko lweti. But duoko lweti e kuma ujore duoko lweti. We kawo japuonj CRE tite ni mondo puonj math. En japuonj man kamoromo kode. Omiyo kata ministry montiere godo kagi. President wa nikech ene marwa koro onego winj ywak mar jopiny because the cry of the people is the cry of God. Owinj ywak nyithinde ma jo Kenya gi mondo waloki okaw ministers gi omi ministry mowinjore kodgi mondo wakel jok monyalo bedo go piny e dialogue chalo nango owach ne jopuonj moko gi osemi barupe moko manyiso ni koro gionge tich e tok seria. Japuonj monge tich e tok seria bende pok ondik permanent gi sirikal. En bende kamu wuotheno okia kata en e sirikal kata onge ng'owa e sirikal. Japuonj be chak wacho kwa neno ka ni gimo mieni be ok understand gimo puonjo ma kata chule mana msara modwaro ni